Gavana ma kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya owito korak mar kambi manochung' ne chwalo chak ne sikunde mag nasari e bwo chenro mar chwalo chak ne nyithindo e kaunti no. Natembeya wacho no ka okang' makama ma chungo orak makama ni mar jogo mochung' ne orak no ero tich osetamo kendo tiyo marach kod chenro. Kata kamano chenro no mar chwalo chak ne nyithindo mag nasari geto mar keto kare somb nyithindo makadhe midhiero kendo koro chano mar keto e bajet mar omenda mar higa mabiro. Mambo ya school milk program kulikuwa na challenge kidogo. Yule jamaa ambaye tulipatia kandarasi hakukuwa na uwezo wa kusupply maziwa. Tulikuwa tumeweka fedha shilingi milioni 70 lakini akashindwa kusupply maziwa. Alisupply maziwa ya shilingi milioni 7 peke yake, milioni 63 bado ziko. Nataka kupatia new KCC. Wakati watoto wetu wanafungua shule Januari wataanza na kukunywa maziwa. Na itakuwa consistent, haitasimama tena, itaendelea namna hiyo mpaka mambo ya school milk program. Kulikuwa na challenge kidogo.